Gavana Siaya James Orengo onyiso piny owacho ni kik lok gimoro amora e lipot mar NADCO mane olos kod komiti moyiedhi. Owacho ni negineno ranyisi e od bura mar rocho lipodno, kowacho ni kotim kamano to odhi ketho demokrasia ma pachoka. Mae wuok e sama giwacho ni negifwenyo lokruok moko mopondo e lipodno mane ochwal e mbele Senate, ka koro gidwaro ni onon lipodno matut ahinya to chike michuogo kaluwore kode. Achiel kuom gik ma giwacho ni nitem loki en bedo kod riwruog duond buche maketo sirkal tesre kane girucho wach coalition political party. Mae wacho ni en yor nego riwruok mar Azimio kod mamoko mibiro chuogi e kinde mabiro. We have seen an attempt to try and play around with that NADCO document. Indeed, we need a proper study of any legislation that will come out of the NADCO process. It has turned out that one of the attempts in that process was to kill Azimio as a coalition. And this was not going to kill Azimio as a leadership, as a party, as a coalition, because Azimio is a political party. It is an attempt to try and destroy the multi-party system that we have in Kenya today. And I've said without fear of contradiction that if you look at the main pillars of our constitution, which includes devolution, a democratic multi-party state, and good governance, you can see there are attempts in all those areas to try and kill devolution, kill multi-partyism, and bring an